demokrasia. Kaachiel kod wachni mogik, Paul. Erokamano ahinya. An adwa wacho ni parties gi wadonje ni mondo waket parties wa obed motegno manyalo wuoyonwa kata ka koro kamidware gimoro ne jopiny. Omiyo wan wawacho ni ka wariwore kanyachiel, ka wan gi ywak, kata en sirikal kata en ng'ato, wanyalo dhi gi duol achiel tiwinjowa kaka jo party marwa mar ODM. Kata mana jo UDA, kata mana jo MDG, mane gimomiyo party bet mondo bed gi strength munyalo wuoyonu e konyruok ma jopiny dwaro. Kasewacho kamano tadwa wacho ni wan kaka ODM waonge mirima bila mawinjo ka ja UDA maluongore ni director nan godo, nikech wan wang'eyo ni wan gi jopiny kendo wawacho negi mana gik mowinjore manyalo kelo konyruok ka ji oriwore kanyachiel. Kendo wawacho pod wabiro wuotho kaka jatendwa Raila Amolo Odinga wuotho e counties gi te kowuoyo gi ji, kokwagi mana mach mar donje ODM mondo ng'i maslahi mag-gi kaka party osebedo katimo. To wakwayo jo UDA, nikech UDA masokowa, parties moko waonge go gi lweny, to UDA ni ema wan go gi lweny nikech gidwaro gik mahate, gik minyiewo gi pesa maonge adiera. Omiyo giwewa mos mondo wan wager party wa mondo chieng' moro biro konyo members ge ka wakawo loch. Mogik tadwa wacho ni awinjo kaka director Otieno wuoyo, to wach mane wawacho ka ok en wach modok kuom family mar Odinga. Gimomiyo kelo mano kaendi, achaye kendo achaye kabisa, maka owinjo to dog piny mondo kwa werruok, nikech gima wawuoye ka en wach machama, ok wawuoye wach mag families. To ka ng'ato ore no biyo attack Jok Odinga e public kama, tapano kia gimotimo. Owacho dhi mbele kowacho ni en gi blood relations. Wano ka wadwa winjo mago, ka gin go to gidog gi wach kaka kamodonje to kiro kelnwa ka. Nikech kowacho demokrasi okowacho ni ka in jakom kata in director to nyithindi koro ok nyal chiemo, nyithindi ok nyal dhi skul ma ji dhiye. Aparo ni kanyo to do kwayo werruok kata ne chokruok mar jo Ramogi moketo wa kaendi, nikech koro kelonwa gima nyiso mana ni iyo wang' gi Jok Odinga emomiyo dhi e UDA. Tema be jopiny osekwere no yo mane mobiro luwo kod wuondo jogo nodwa register ji Siaya. Natieko kawacho ni wawuoyo to ok wawinjo maber ahinya kuom kelo personal attacks joma onge kae e family ma onge ka.